Kisumu nyakora mga jonga teri nyake county ma Homa Bay kama kar chungod bura ma Suba South kod mano ma Suba North e county ma Homa Bay oyangi kaka kuonde malandruok tuo mar kachocho kata Bilhazia ng'enye ka opim gi gwenge mamoko e wards 40 mantiere county no. Nonro mano otim gi migawo mar thieth kod bad migawo motimo nonro mag thieth Kemri dwe mar 9 higa mokalo oyango ni landruok omedre mar tuo no mar Bilhazia mamiyo jotuo layo remo. Migawo no oyango ni landruok mar tuo no odhi malo nyaka 67%. Report nogola yangero mar jokanyo sekta mar thieth e piny owacho mar county kod piny owacho mamalo kama noyangore gi gwenge mag Suba thoth jopiny luokore e nam. Gino mamiyo tuo no medo landore e kind jopiny. Snake bite. Thuol kokai, another one njoha, gimeleny, soil transmitted helminths, there are a group of them, and then timoro milongni schistosomiasis kata alaremo. Idoka nyithindo kotugo kuma pi nitie, they get all infected kata gichako layo remo and all that kind of stuff. Koro idoka kawuono ne watimo gimoro, ne watimo baseline survey mondo watem ng'eyo ni to tuoche gi gin kanyo mabe kan ke jowani kodgi kan dhiwa ge part mar Suba wan ge mineme to tuo mar alaremo ni be wayudo ka ntiere part mar Suba, and then Njohato is now cutting across, and we are happy ni the Minister of Health Afya is support with us, and of course wan gi jomoko kaka Kemri mabe ni kodwa ka gi partners mopogore mondo wang'ene kaka nyithindo nyalo dhi school. One, ka gionge njoha, to wang'e maber njoha kodonyo nyathi, to iyudo ka njoha laro chiemo bege nyathi. Koro wayudo gimoro ni malnutrition. Kaka county obiro temo koriwore gi joma moko migepe mamoko makonyowa mondo wane kaka wakonyo jok ma kata counties, sub counties man kod tuo ni mang'eny. Mkakati moja tunaangalia ni kuwa tunaweza kupatiana madawa, na madawa haya yatapatiana na serikali kupitia serikali kuu, WHO na wafadhili wengine na pia county, ili kila mtu ambaye ameathirika hii maeneo ambayo tumefanya research waweze kupata haya madawa. Kemri's main mandate is to conduct research, and so we have pockets here where we are doing a lot of research on schistosomiasis and intestinal worms for a very long period of time. So it's a very nice multi-sectoral collaboration.